dachak gi wacho ni wach mar mibadhi osebedo tuo mosechandowa. King'iyo sirikande wa gite osebedo, to anya wacho ni sirikal onego jiwa mondo mi obed motegno moloyo, nikech weche machalo ka koro mar wuok ma koro timore paw ndege marwa mar JKIA ok en wach maber. Oduoko kiwango mar piny, kiwango level mar pinywa oduoko piny kabisa, kendo miyo mana kaka wadwa setho wache ni inyalo read ne jo Kenya kabisa makoro dwa ni mondo mi owuog kadhi e pinje maoko, nikech koro nwang' na arita mag kwe to kod mibadhi bende koro dwa timo newa paw ndeke marwa. Koro enana ni sirikal onego jiw arita mar kwe, to kendo wach mar mibadhi ni endi onego kawne ondamo kabisa. Jalno machiwo mibadhi gi jalno bende ma kawo mibadhi onego ng'i wechegi mondo mi wateg arita kwe e airport marwa, mondo mi kik waduok level mar airport marwa piny. Machielo kendo e wach mar tudo kata gima notimore JKIA no gi achiel kuom jatend migawo moro. Aparo ni chenro nego tim nonro matut kabisa go kwach kich, mondo mi jopiny ong'e na dieri en gima nitie, ok en allegations. Kech mano be biro miyo other countries moyie no mondo mi ndekewa odhi e pinje go directly gine ni we are doing something about it, kendo we are serious about it, and we are kendo wajiwa rita kwe, kendo wadani mondo walok weche obed makare. Mana kamano kopogore gi manya kor ngajon kinya ka indo thuolo magi thor weche mano mi pek e gazeti okiny makawuono mano gazeti ma Daily Nation kanyakla kod mano mar The Standard. Kopogore gi manya kor ngajon wadonjo weche mamoko mabende osebedo ka timore e pacho ka chakro duche manyoro gi duche makawuono. IBC osebedo ka puodho jochunga mago mopogore mabende alap dhogi ndong mano mar bedo be jod bura MCA zekin mamoko. Oduche manyoro nwaneno kanye kar chungod bura mano ma Ugunja kanyakla kod kar chungod bura mano ma Kasipul ne gidhi kanyo mano mar puodho jochunga mopogore nyakor mga jongo nyana sigana mabende Ali Abich no losonwa kono ido thuolo bende